Anera Mogi TV. Nakorom gajwang dakika ni pradeko dangwen tok sadek marokinyi kamoro moro mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono mbaka oromo en odiochieng' makende mabende piny Kenya riwore gi pinje mamoko mago mag pinje maoko mar dhialo odiochieng' jofuambo miyo kinyi makawuono mane mbaka mabende odwaro bedo kwa goyo kinyi makawuono wadhialo jofuambo e kor gwenge bopogore opogore pacho kaendi chutho to jofuambo magwa mag Ramogi TV moko kuomgi antiere godo kaendi bende antiere gi jafuambo moro mabende nitiere kaunti ma Kisumo mabende bro bedo katwak gode studio kaunti ma Nairobi ka antiere gi jofuambo magwa adek magi bende kinja hera mar Ramogi TV ok gin welo kuomi Nyakorom Gajwang ayudo thuolo makende mar bedo gi jafuambo mar Walter Nyambaga an ka gi Judith Omondi tan ka gi Crispin Owino e kaunti ma Kisumo bende bro bedo kanyo gi jafuambo mongere kaka Morris Alala mabende en jalup jakom riwruoge mag jofuambo e kaunti ma Kisumo wawachaki mar mondo mi winj duondgi achaka negi Crispin achak gi Chris mana kwa chako Chris Owino lerne Nyakorom Gajwang Chris Owino tene ngai ngino kinyi makawuono en na gombaka mabende wadwaro goye. Yes, manake sewacho an Chris Owino to Ramogi kae ago weche mag siasa na jafuambo weche mag siasa lakini an wood alego agoro mano Siaya County USA lakini wadak Ugenya. Ichoni tsati lungo ni USA. Yes, Ugenya Siaya alego USA. Kanye mawuokie an wood agent. Okay ujupuonji. Yes. Mano wacho maber. Mano Chris Nyakorom Gajwang. Wantiere ka gi Judith Omondi. Judith Omondi boke ni wendo kuomi. Judith pakre dendri. Akeni koro awacho ni anja kanye nikech koro Siaya en US. Dongisha Europe. Ini wok Europe. Nyakorom Mogi kaka Sharon owache iluonga ni Judith Omondi. Judith Nyanyakach Ramogi lakini wadak kumoro ni Migori Suna East kacha wane e botelo mar Junet Mohamed koro kono e mwadake chutho ran Nyanyakach dala ko chaging'e ni Nyaramogi lakini an Nyanyakach nyalonga ni Nyanyakach Ramogi kae an jafuambo mathoth ne mi lipode mag weche mag thieth kachiel kod weche mag somo mi odiochieng' makawuono amor mar bedo kodika mondo mi to bende watwage matine wi weche moluoro tij fuambo mondo mi wach ni to kaka jofuambo en ang'o gini madwa gomb ni mondo kata bende mi walosi kata ni tij fuambo ni bende ober kodwa chutho ogi maber kendo amor bedo kamar twak ewi wachni mago mbaka tema bendo bro bedo kwa go odiochieng' makawuono wantiere ka gi Walter Nyambaga mabende kwendo bende ahinya. Walter Nyambaga en ng'a? Onyuola e gweng' moro ma Adundo Migori County gweng' Madundo mane onge ng'ata manong'eyo gweng' Madundo miluongo ni Koweru Nyatike sub county Koweru en kama koponi chope to lombo wang' kendo wiji liwe mokalo. Walter Nyambaga en wuod Nyambaga Alila manyakwar machogu dodo lich ahinya. Tewi mano sama Nyambaga kao credit terina kumu bende nyaka buonj koro mano mamau ilo nyar kadika ilo ni jakwath koro dalawa ani makoro ineno kaka asebedo jafuambo jomodong te tok jofuambo kopogore gi mano dhano ber mawacho adieri onge US Koweru en mana Koweru noendo tewi mano nikech en jumb lemo ne mar jo adwen ok ber ko wacho wiriago koro kopogore gi mano winjo be naketo kendo e yo mayanga nikech nitiere penjo moro mosebedo kabiro kanyo ni to Nyambaga ni bose mak bade koso osemako bade tige ni kende mida wacho modong adhi hinyo jomodong koro nikech ok adahinyo jomodong wacha nikech in mako rikeli jokama Walter Nyambaga pasigo ne gi nyar jakwath James Okengo for the first time lewni moro wako mineno
tung dhiang' monyume gunia nitie ng'ama gone pas. Bas, Chris Owino gi Judith Omondi to noling. En mana ni mano ben dwaro. Dogen ratiro mar kila ng'ato. Mar yangore. Ko kamano kawuono pakruok lichka mago e jowa mag Ramogi TV. Par ni ben wantiere gi jofwambo mopogore mag Ramogi TV. En mana ni ok na ginyal chopo kod duche ma kawuono kaluwore gi mok geng' nikech ing'eni nyaka wafwamb nyaka wamanye weche manyien mibiro bedo kiyude chenro mag migago. Kaka mano ang'eni giluwo chenro makama. Kopogore gi jofwambo magwa mwantiere godo ka bende ntiere gi jafwambo mung'ere kaka Morris Salala mantiere kaunti ma Kisumo. Morris kiwinja musi ni misawa kaunti ma Kisumo ochio nade to in be nyalo mana ulo rwani Morris Alala ni en ng'a? Oyawra inya Sharon, erokamano maduong'. Kisumu ochiew maber kendo pok aneno rach moro amora. An iluonga ni Morris Salal, an jalup jakom mar riwruok mar jofwambo midendo ni Kisumu Journalist Network. Morris Salal en journalist ma osebedo ka tiyo weche mag fwambo kuom higni moingo 12 sani. To atiyo ne station miluongo ni Radio Africa Group Company, but andiko ne gaset mar The Star newspaper. Erokamano. Erokamano ahinya Morris Salala. Koro kiny makawono nyaka warom gi jwang'o per ni wantiere kod ute fwambo mopogore opogore. Wantiere gi Nyakalondo, wantiere gi Wang Jowi, wantiere gi jondiko mago mag gazet, gi jogo kuma bende ndiko e mbui. Ten gino marwa ni wan duto te wasetimo tije makamago nikech kin jafwambo nyaka ibed jal manyalo tiyo sectors mopogore opogore. Achake gi Chris Owino nikech ang'eni Chris manyalo bedo kanyalo wewa matin ka bende biro bedo kolwonwa weche mamoko kapok jowetewa owuok. Chris manaka chako kodi. Nang'o miyo ne ni yiero weche mag siasa? To be nyalo mna nyiswa ni Chris Owino sebende e ute mag fwambo kata mna mage kata mna kokinyal luongo nyingege nyalo mana nyisowa kuom ranyisi to bende higni adi misebedo jafwambo? Erokamano Sharon ma penjo ober nikech asebedo fwambo e ute fwambo adek kanyalo wacho. Kata kamano masebidi kakro ndika gin ute fwambo ariyo manyalo wacho machien ka gin kana timo internship mara mabende gin ute fwambo mapacho kae. An nayiero fwambo nikech nadwaro mondo abed ka akedo ne jopiny kendo ang'iso jopiny gigo ma japiny dwa winjo. Kech wang'eyo ni kaka ichuogo piny owacho ni kod bede ni adek. Wan kod judiciary mano doho, wan kod legislator mano od bura kaachiel kod piny owacho wuon kata executive. Kata kamano nitiere bad migawo mar 4 matije mar neno ni democracy piny moro amora mantie democracy nitiere kod bad piny owacho mar 4 men jofwambo. Wan mwang'iyo ni to bende piny owacho tiyo, bende jopiny yudo ratiro margi. Koro an kane adongo nan kod gombo mar mondo aket jopiny e lai, amigi adier, amigi ler kaachiel kod miyogi ka piny ringo. Mane no kadwa ni jopiny obed e mudho. To moloyo ne adwa chomra kod piny owacho tir maneno ni gichopo singo magimiyo jopiny. Kana luoro ka ang'iyo kane piny mosekalo like king'iyo pinje ka America gin pinje ma jofwambo nen kod role maduong' e demokrasia margi ne odongo. Koro ne abeya geno ni kupo na donje fwambo tatiyo kod thuolo mara mar yaro demokrasia e pacho ka. Erokamano ahinya. Tang'ini penjo mabende wana penji ute kata mna kwadhi nyime gi chenro makama nang'o mweni dholuo to kata mna dhok mamoko donge. Kata mna kachako kodi Nyaramogi mano Judith Omondi. Judy nang'o mweni donje fwambo tije ng'eny wantiere gi tije mathoth. Nang'o mweni ni yaro mana mar bedo jafwambo? Sharon, bedo jafwambo kana ntiere e school mar sekondar kacha. Thoth ni nane grube moko mag fwambo gi bende primary kacha bende naero gik moko mag bedo vocal gi. To chutho kana tieko penj mar klas 12 to koro nang'eyo ni ada bed ang'o duogo ada bed ang'o. To koro awacho ni we manya ne gima adwa bedo. To koro na andiko gik mang'eny nadwaro bedo ng'at motenore weche mag ohala mani ng'eni namiyo priority mokwongo nikech naero ga somo mar business ahinya.
Koro mano nandiko. Choice na mokwongo gi mar ariyo nandiko mano. Tachaka keto puonj. Naneno ni puonj ni anyalo bedo nikech kopo natimo puonj somo mar science gi anyalo yudo tich piyo. Taketo negi puonj kanyo. To kae taketo koro. Fwambo naketo mana achiel no. To koro kanoduogo taneno koluonga e fwambo tawacho ni ka bro bet kapok ondika. Koro ngani bende ke ka poko ndiki nyaka nyisi nyaka nikech samoro nyalo miyo kata mana ng'ato to samoro ng'ato madwa bedo jafwambo. Chutho Sharon, nyathi kadongo nitiere bende gik miwinjo ka ikoni lipode miwinjo kikoni koro kitiko form 4 jok mineno koseidho ngas mamalo ka koni kata in be sani ang'eni kiwango misegike jok ma incho timo penj mar klas 12 ose approach mang'eny ni adwaro timo somo mar fwambo mang'eny in idwaro mane. Koro miyo ambe minwa nokona ni mam jok motimo course mar fwambo ni gibudho ga ahinya kapok ondikgi. To bende kondiki to koro bende budho machieng' moro ka titiko kiyudo tich. Koro miyo konyi. Koro in dhi tim puonj nyathina. To koro adonjo e university. Tawacho ni gima ne mamokona cha. Ang'iyo options manitie kata neno ni skunda kae fwambo ni nitiere itimo gik moko te. Tibro yiero mitimo kore fourth year. Taneno fwambo ni nigi opportunities mang'eny nikech kanyo itimo electronic, titimo PR, titimo kamera, gik mang'eny. Manyiso ni chutho kata mne chakruok fwambo ni noken achiel kuom passion mane intiere godo, dwaro mane intiere godo. Dwaro na chutho noken ni mondo abed jafwambo. Koro passion mar fwambo achako develop ka donje first year tang'iyo options magino nigo. Tawacho ni ka opportunities ng'eny, ang'o miyo giwacho ni onge gi tich. To koro maseno kocha bende ne wan gi somo moko motegno kabisa. Ne nitie kamera zigolo udhigo de chiro. Koro anani gini en gimi nyalo ndikori. Koro acho ni awe atim gini. To nikech koro ne an gi passion ahinya radio, dire waka ne nitiere a lot of strikes mag lecturers. Koro miyo an kinde mathoth ka ne ji dhi e strikes go, nadhi ga e radio stations mag gwenge. Koro kuondege mana tiagora e chutho. Miyo kana duogo to nabedo gi passion to acho ni wach radio gi gik electronics gi koro aseng'iyo ahinya, koro we achaka tem gimoro. Erokamano wawinja ne Stoch Walter Nyambaga nosenyiso gweng' moaya kane gweng' ni ne journalist kata jafwambo kendi tang'o mano miyi donjo kata ne tij fwambo. Lich ahinya. Pile ng'ama tin kadongo nigi gima dwaro mondo bedi. Omiyo an kana dongo gima duong' mondo bedi nadwani mondo bed jariemb gari. Gari mani ngeni geche ng'eny. Matoka. Gima duong' ni matoka man gi tielo 4. To nafwenyo ni kit kaka medo dongo gi kit kaka ambe ni wenge na medo yepo mondo kora ne kaka piny chal. Nayudo kaka regombo bedo jariemb matoka ni endi en mana achiel kuom dwaro ma ng'ato bende nyalo dwaro e kinde ma pod en tin nikech gi kinde no kane gari ochopo Koweru. To ni nyalo do kan midhiero duto yani tije te mane dhi nyime uchung' mondo mi wakwong warangie kendo wanyalo kata kowe gi wer kilawe to gari nosedhi. Koro mano ne gombo mara. Mano gweng'uno ken USA. Achaka keto dwaro makende kaka mero dongo. Pile nafwenyo ga ni kata obed mana jatend piny, kata obed mana laktar, kata obed mana japuonj. Nitiere sama no bed piny mu ogol thuolo ne mar dakika moko 15 kata dakika 7 mondo winj ni to piny dhi nade. To bedo ni piny dhi nade niendi jafwambo ema nyaka kone. Koro kuom gigi duto te Kizungu luongo ni end product. Duto te nyaka ang'edo ka ji obede ot masama wuon ot seche moko okawo nyaka remote mo ogolo chik ni mondo joma ntiere odno te oling thi nikech oda winjo gima tong wang' jowi wacho. Koro nahero ga chiwo sigana. Koro mano miyo gini odonje remo momuomo ligep denda mayudora ni koro to nyaka bed mana jafwambo. To kopogore gi mano to nadhi bedo kil kamaloka. Kamano. To dong bende kata mna ng'ato bende nyalo wacho ni kata mna kin jafwambo ko meni mar mondo mi itim kata mna courses mamoko donge. Koro kapok odeko to gi seche giendi to nyaka koro rwaka e bau mondo achako mino wach kendo loko wach ne ji kapok odeko. Erokamano ngene Walter dholuo to milore ge lewi erokamano ahinya kuma. Kata mna puoch gi pak. Dacho ni puoch gi pak ahinya nyaka luore kod tije mabedo timo. Wawinja ne sigand Morisa Lala. Lala kintiere kaunti ma Kisumu. In jandiko to wacho ni ndiko ne gazet mano mar The Star. The Star ne ken walok nyinge nyaka sulwe indiko ne jo sulwe donge. Koro in mari ni chako karang'o fwambo ni nani rembi kani dongo koso. Erokamano Sharon kana dongo naero ga winjo nyakalondo gi jonyuol ga. Koro na winjo ga Agao Patrobas gi ni beno
Gocho kelo gini kuro anyalo wacho ni naere kadongo kaito nitiere kasin na be ma nie media ka nie fwambo ka kuro en be na kana dongo na agombo bedo kaka en sani en lecturer otiyo nyaka BBC kuro kana dongo gine mane gichalo ka joma ne mentor kuro fwambo no nie remba ahinya nikech en ochalo kaka luong abende kana at some point na neno ka nadwa timo course moro mar engineering but kuro gombo mar fwambo dugo bedo malo mohingo mar engineering no koro momiyo nyaka sani ane fwambo kendo ahere nikech en gima watiyo ne jopiny mondo wami jopiny gik matimore e ratiro nyaka wang'isi gik matimore maricho wane wenge jopiny koro anamor kode kabisa Sharon. Erokamano ahinya Morris Alal, wawinje yo makare pod abiro bedo kwa tudore kodi. Chris nikech aneno ka saa bende ringo ni mapiyo nego bed ni wuok nasenyiso nyakwarom Gajwang' nitiere romo moro mar MCAs mane kar jot mar KCC mana ka watiekre kodi kapok iwuok mana mapiyo piyo. Chris Owino itimo weche mag siasa nyaka sani akeni gin achiedh nade magi ma bende isebedo kikadhe nikech waseneno kata mana e kinde thuolo machiegni bende achiedh nade mopogore opogore ma bende jofwambo osebedo kakale. E fwambo achiel kuom midhiero ma jofwambo yudo e pap en seche moko ka osiepe kindwa kod obila ok osebedo maber. Iyudo ka e kinde kata mag ng'anyo gi jofwambo igoyo kod obila gionge kod osiep maber. Odiochieng' manyoro ne apenjo obila moko to chal ka mwatiyo tich machalo wate wane pap tang'o miyo unda kod wasigu kindu kodwa to kata kamano giwacho ni gionga kod wasigu kodwa kata kamano gima giywak ni wamenyo giga sana. Koro achiel kuom mano midhiero ma jofwambo tamolo jofwambo mag kor gwenge ka jofwambo mag siasa obila onge ok gimiyo jofwambo thuolo mar tayo tijgi e yo makare. Gineno jofwambo ka adui margi. Piny owacho bende pok osemiyo jofwambo thuolo mar tiyo e yo ma oyangore. Kendo machielo en seche moko ka nitiere apises moko bende kidhi manyo information ok giikore mar mi information. Gin tiere kod jok ma ging'eyo kopo ni Sharon emong'ere kuyudo ka Sharon ema kidhi tipenyi to Sharon to nitiere kara ng'ato mi information eno penji Sharon. Koro e fwambo kaka be nitiere ng'eruok moko pono ko ng'eri kod jotelo sie moko mi information manyalo konyi ta tiji ka jafwambo mondo imi jopiny weche manyien e yo makare mano bedo challenge. Then e fwambo kaka be nitiere pressure ma newsroom ang'ene Judith gibiro wache en thuolo tin seche moko event chakre sa 9 to rumo sa 12 ma midhiambo. Sa 1 Dr. Ken Muga dwaro script to dwaro ni los nyaka story kich sa story di sa 1 japiny bende riti to thuolo momi tin jam bende umaksi moko chuno ni wakao apiko mikao ni idwaro mondo script ka iniwi apiko en challenge ng'en japiny to paro ni seche moko ka sa 1 oromo to miya information gikia gima wakale field kucha seche moko en challenge sa 10 lakini news nyakadhi koro moko gine challenges lakini kata kamano nyalo wacho ni nyaka ne keta weche thuolo mar fwambo pen chik aneno ka at least ntiere thuolo ma jofwambo tayo tijegi chon ni neno ka jofwambo ne imako kod obila itoyo nyaka gikegi lakini sani aparo kana ni attachment na neno ka governor moro e county ma Nakuru ne gikawo nyaka gik jofwambo to gitoyo to gikawo jofwambo gidire Land Cruiser but aneno ka sani at least ntiere thuolo ma jofwambo tayo tijegi. Yes. Kapok iwuok mana penjo achiel kende ma penji renge dhi. Penjo ma penji nikech sani nyithindo loro ang'eni nyithindo neno TV kata mana gi sani nyithindo ma samoro dwaro bedo jafwambo. Akani wach mane minyalo nyiso gi wach ni mogik itieko. Mana tich moro amora na ka tich jofwambo gima nyaka ilu en passion mari. Kopo ni onge kod passion e tij fwambo men tij fwambo en tich man kod challenges mang'eny tin tich maber bende mi exposure lu chunyi passion
koponi you are very passionate about bedo jafwambo dhi kik ng'ato ng'isi mana ka Judi wacho ni nyisoga ni kaka nyibro tieko higni 20 ka ndiki nyaka ing'eri kod ng'ato ka miti chiute fwambo an kana biro Ramogi kae ong'e ng'ama ne omako lweta Nyasaye mane omako lweta kod tich mara kod somo mara koro ket maino magi somo ile mi Nyasaye paro magi then ilu gima you are passionate about. Erokamano ahinya, paro ni manen paro maliw ahinya ni jok maweni ji mako mana lwetegi mar mondo mi migi tich, ber mar mondo mi ng'ato bende osom. Ahinya ne pach Morris Alala mana mapiyo piyo kentiere kaunti ma Kisumu. Achiedh nade mage Morris ma un kaka jok mandike gazet ukadhe ini wuon gina achiedh nade mage ma bende isebedo kikadhe kuom thuolo mage higni buora ma bende isebedo kitiyo. Erokamano Sharon, jo fwambo osebedo ka kale midhiero mang'eny mopogore opogore. Iyudo ka obila seche moko goyo ga jo fwambo sama gitimo gidhi mbele gi tijegi. Jopiny be osebedo ka nenowa ka jo wasikgi, kendo iyudo ka jo siasa bende olokowa jo wasikgi. Sana sama koro samoro kitimo story moro ma itemo menyo yore moko ma ok gitim maber. Kaluwore yore mag maandamano mosebedo katimore, nitiere jofwambo wetewa mosego, moko osehinyore sama gitimo tijegi. Nitie nyaka ma gigegi mag tich osebedo ka osekethi gi polise, kendo jopiny be osebedo ka oloko jofwambo wasigu, kendo yudo ka gigoyogi. Achiel kuom jafwambo ncho hinyore yore mag samo otimo tije mar menyo gik matimore maandamano, kendo waduokne Nyasaye erokamano ni odhi maber. But gima nyaka wang'iso obila en ni obila kaachiel gi jopiny kaachiel gi josiasa en ni jofwambo gin joote. Tijwa en tich mar puonjo jopiny, ng'iso jopiny, kendo moro jopiny gik madhi mbele. Jafwambo timo mana tije mana kaka polis bonego bende timo tije, mana jasiasa bonego bende timo mana tije mar siasa, japiny bonego bende luoro jofwambo. Koro iyudo ka ndalo machon jofwambo mang'eny nimako, moko nosenyaka negi, but sani nitiere gains mwanyalo wacho, mwanyalo wuoye. Nikech nyaka chik mar Kenya ne loki, tinde yudo ka jofwambo wan gi chike maritowa, but ahinya chikegi pod ok sirkal kata polis kata jopiny pod ok lugi e yore madwarore. Koro an anyalo kwayo obila, anyalo kwayo josiasa, anyalo kwayo jopiny ni jofwambo onego mi thuolo mondo tim tijegi e yo makare. Erokamano ahinya Morris. Erokamano ahinya wawinje yo makare. Bing'e tij mar fwamba keni gima japiny bende samoro ok nyal bedo ni ong'eyo. Jafwambo kata mana ok nyal mana bedo ni in jafwambo, idwaro mana timo weche te, obed weche tuke, obed weche mag siasa, obed weche mag somo, obed weche mag thieth. Emomiyo ni nitiere jafwambo ka jafwambo ma samoro olony e kit tich ma bende otimo. Kuom ranyisi nitiere ka gi Judith Omondi ma chutho kineno TV mar Ramogi. Ng'eni samoro japiny ok nyal bedo makini. Mano kata mana ok nyal bedo akicha mar ng'eyo ni Judith nikelonwa ga weche mage, Walter nikelonwa ga weche mage. Koro kinyi ma kawuono bed gi ng'eni jafwambo ka jafwambo nitiere kod report ma bende ochiwo. Kuom ranyisi Judy, nang'o mene ni yiero weche mag somo gi weche mag thieth kopogore gi weche mag siasa ma bende nyambaga samoro gi jomoko jakelo? Chutho Sharon, kana donje Ramogi noyudo ka bende asebedo kaka jalno ma bende konyo e sekta mamoko. Kuom madhi dweche 6 natiyo gi bado kumba mar thieth mar NHIF. Na bet kanyo kaka jal makonyo e weche mag tudruok. Koponi in gi shida, ibiro kanyo, ibiro bire desk na munda koni ni to eno gima mane monego bene luwo. Kanyo na Ramogi jotumo pogore ji man gi midhiero mopogore mag weche thieth. Mi already kana biro kana se develop that passion mar konyo jok man gi tuoche, jok man gi shida maluwore gi weche mag ngima. Miyo kana biro kae to mane lai mana luwo. Kae to bende chutho kia isefwenye weche mag thieth, kinde mathoth luwore gi weche mag somo. Gidhi pamoja. Koro miyo nawacho ni kaluwo weche mag thieth to weche mag somo bende
nyaka koro bed batha kanyo. Mane omine no kata bende kwa konyo ganda gege jofambo marwa Simfros Okinda kinde mathoth neno ka bende ka onge Ramogi TV kacha to ka okara miyo ko luwo weche mag somo to bende nyaka luwo weche mag thieth. Magi gin gik madhi kanyo achiel. Weche mag thieth gin gik mamulo ngima oganda. Kendo kiluwo gi to nyaka ibed ng'at ma bende luwo kinli gik matimore e piny owacho, gik matimore e kor gwenge. Miyo en gino mamulo chuny oganda kendo nego beni ng'at maluwe bedo ng'at manigi line manigi awach ni ng'at maluwe pile ka pile, consistency. Erokamano ahinya Walter, director nyisa nyaka yuyo matin but ang'eni mbet singadi bro bedo kinyiso nyaka Ramge Jwang e kinde machuok nyaka Ramge Jwang yoronwa otele magwa magote machuok kare deka uchiel nono mbui mar Facebook aneno kwantiere gi achiedh nade makoni kod kocha kane kwantiere achiel kachiel en wach mabende waloso wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube bende yudo achiel kachiel e mbui marwa mar Citizen Digital wako yuyo matin waduogi mathoth. Another super sato mawarro mekae ndiye chenro miluongo ni Thum Dagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Unasema tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Ndio shemar morlilo kuma tire no kako. Calma sana kumujua Koma vitu na idea. Ngani lin Ramogi Nyarnyakach. Ngani kolo instrumental. Thum Dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Beise gombo bedo gi mwandu. Wanyeu gikwa mondo yakawa gere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811*380# to get a Toti Jaber. Nyakor Mgajwang machiegni okang' mar ariyo neno kanyo ken dakika 2 tok saa 4 mar okinyi manyiso ni pod wantiere gi thuolo ka mar go sigana mar chwalo mbaka ahinya nyaka luore kod odiochieng jofwambo e piny ngima odiochieng ma kawuono ma bende idhialo jofwambo e kor gwenge mopogore bende pachoka ka bende wang'e ni odiochieng ma kawuono bende nitiere rombe mopogore Nyakor Mgajwang mago mag fwambo ma bende dhi nyime okinyi ma kawuono ponono ne kiriwori koda antiere ka gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende jathoro kelo ni weche mag siasa antiere ka gi jafwambo marwa mano Judith Omondi ma bende kinde ka kinde jathoro kelo ni weche mag somo kanyakla kod weche mag thieth e studio county ma Kisumo bende wantiere gi jafwambo mawuok e kambi mano mar Radio Africa Group mano mong'ere kaka Morris Salala jafwambo mandiko ne gazet mano mar The Star. Nyambaga nocho ni kono ko yo matin na duogo iri mar mondo mi japiny ong'eye matut penjo bana no ka gipenjo mathoth jopiny wacho ni gimor ahinya nyaka luore gi tije ma bende otimo puoch gi pak bende no ka ote mathoth to kata kamano ka poka somo ote mantiere ka Nyambaga penji mana ni siasa nango meniro kidonje weche mag tuke wantiere gi weche mag ohala wantiere gi weche maket kod mago nango meni weche mag tuke weche mag siasa Sharon
ok kata mana weche mag siasa. An kod miyungo mar rango kit weche mag thieth kendo ane gi lony mar rieya. To kopogore gi mano to nachaka duoga chich ni piny ka ni piny ka piny itayo gi piny owacho. To piny owacho ni ichuogo kokale siasa. To kose los piny owacho e kabad migepe matindo tindo giendi biro bedo machalo kaka mag thieth, mag somo. To kopogore gi mano, arango matut ahinya kendo weche mag maundo pachoka. Kisungu dendo ni crime. Omiyo wabiro bedo ka wapisore e doho nikech nakoni nagombo ga bedo okil. Koro kopogore gi mano, to we mondo agur ni wach e weche mag siasa. Gimomiyo arango matut weche mag siasa nikech japiny ni kod ting' mar yiero jotelo. To jotelo gi to koseyiergi magise bedi apisi to piny romre negi kendo koro kawo ting' mondo mi gichwal tijegi mondo chop ne japiny duog bedo mapek wiliech. Koro biro chuna kaka ng'at ma koro japiny omiyo teko kachiel kod mijingo mar mondo mi kora chak sundo jo siasa gi karango gima gitimo ka penjo gi penjo maseche moko iliet ni marango isedeko ka ok ichwalo tich mane singo ne japiny. To kendo bende achaka bedo kod ting' makende marango ni to piny owacho ni nyadi mang'eny magi ma owinjo bed notimo to kopo no dhi ataro gi dwaro mar jopiny kendo dhi aleng'a kod katiba matayo piny Kenya to koro obiro yudo ka an kod teko kachiel kod ting' mar chako runge kendo kete tesre nikech katiba kachiel kod chike matayo piny Kenya ochiwo ne ute mag fwambo thuolo kachiel kod teko mondo ketgi tesre kendo rango kendo elo it japiny nikech ibiro yudo nyadi mang'eny ka japiny seche moko kong'eyo moko kuom ratiro mage. To ratiro gi endi kopo ni oselit japiny kendo koro ong'eyo to koro nyalo ka onyalo chako penjo ni marango raticha maket kod mani okotimre nade okosechopo kare. We mondo chikra mana matin mondo mi lengra ni kumiluongo ni keto piny owacho mondo mi ogo wiye kata okaw ting' mare owuon mondo japiny one duoko. Siasa opog nyadi mang'eny. Nitiere mago marango loch mag gwenge kachiel kod piny owacho mano mamalo to kod mano machopo e kamiluongo ni ward. Koro ka ochakore gi piny owacho mamalo kaendi mindonyo ng'wech michaki dhi e piny owacho mar loch gwenge michaki go tiglo kendo michope ward to koro iyudo ka jafwambo kachiel kod ute mag fwambo ok bed kod gimiluongo ni ageng'a e neno ni japiny ong'eyo gima timore kata kopo ni nitiere apaya moro mawuok dala gi ong'awo kacha chande to chak chopo e gwenge mag gwenge gi Judith Omondi. Kopo ni nitiere mibadhi moro motimore to jok modhi kuongo keto it jopiny mondo ng'e ni mibadhi moro timore en jofwambo. Koro magi duto te luorore to duog chopo e siasa. Marango siasa. Siasa mana ka nasekoni ema imanyo godo telo mar piny. To koro kar manyo telo mar piny niendi koro japiny koro bedo ng'eyo ni to jatelo mane wayiero cha bende en kod mise mar tayo migawo momiye bende en kod mise mag telo bende ineno ka ocholo tijene e yono makare chalo. Erokamano ahinya nikech kinde ma bende kata mana jofwambo bende idhi alo duche ma kawuono ng'eni gin tije makare ma bende jofwambo osebedo ka timo. En mana jofwambo bende iseyo gintiere gi seyo mopogore opogore ma bende iseyo gi godo gi jopiny. Kiwinja Morris Alal kintiere kaunti ma Kisumu ninyiso mana ni ndiko ne gazet ma The Star to nok inyiso ni ndiko e weche mage. Kidwoko ramna penjo makamano bende seyo mopogore opogore ma bende koro jopiny samoro seyo godo jofwambo wasewinjo ramna jo siasa ka seyo jofwambo ni moko kuomwa ok osebedo ka tiyo makare. Erokamano Sharon, an andiko siasa, andiko weche mag thieth, andiko weche mag ohala. Koro an gi lony e migawo mopogore opogore. To wan kaka jofwambo wasebedo kwatimo tich maber, mano nyaka wachi. To gima be nyaka ler ni wan dhano seche moko inyalo yudo ka nitie kamoro ma wanyalo kiere matin to nikech ing'eyo ni japiny ok yudo ka jopiny moko ok nyal winjo kata ok understand kaka jofwambo tiyo kata kaka ute mag fwambo tiyo.
nitie jopiny moko ma samoro komiyi story mondo itim to kata omiyi gimiluongo ni tip off ni gimoro timore kamoro, ing'e ni gin samoro giparo ni kako miyi gona kako onego bed ni time, to ok kamano. Nyaka japiny ng'e ni jofwambo nyaka imi itim story ma is balanced, ma inindo konchiel. Koro miyo jopiny moko seche moko mano nyalo chwanyogi ni story momiyi idhi chak iwuoyo gi ng'at ma samoro bedo accused ni e wach moro kata ka nitie mibadhi moro kamoro. Koro ma iyudo ka nyalo kelo koso winjruok between jofwambo to gi japiny. To anyalo wacho ni nitiere ondamo mwasego mabor e weche mag fwambo, ma jofwambo sani nigi thuolo malach mar nono weche mag mibadhi mondo hakikisha ni japiny oyudo adieri makende matimore, nikech kagigone jasiasa kura to jasiasa onego bed ni timo gik manosingogi sama no osero ombulu. Koro mano miyo nyaka wan kaka jofwambo nyaka wanon matut mondo wahakikisha ni japiny oyudo adieri matimore makende. Koro miyo japiny gima dwa kwayogi ni nyaka gimed luoro tijwa mwatimo, to kama ok giwinji to wabiro medo lero negi. Mane manyalo wacho Sharon. Erokamano ahinya nikech tich ka tich bende wacho ga ni nitiere ga chiedh nade gi ber mar fwambo bende ung'eyo. Judith Omondi gi achiegni luongi kata mana ni Cleophas gi Walter Nyambago osebedo kata mana ka lero ni okinyi ma kawuono. Mana ni Judy, ing'eni tij fwambo ni bende nitiere ga chiedh nade ma koni kod kocha. Kopogore kata mana gi mano bende waseneno kata mana kinde ma osekalo, iseneno kata mana jofwambo ma inego e tijegi. Kuom ranyisi, nineno jafwambo nena Oktoba mano dwe mar 10 mar higa mokalo, nineno jafwambo mar piny Pakistan ma bende nochiel gi magina gi obila mar piny Kenya ma bende nacho ni nen mistaken identity. Wasenyo jofwambo mopogore opogore kata mana jodong luo kana rome gwenge mag Homa Bay, nineno Ali Abich gi nigi lange, bende ne jomoko bende omonjo tij fwambo kata mana ne jal maneno wan mar mondo mi ging'e, nikech wan mwarwako wuocheno, wan wange kuma wuocheno diyowa. Diwach nang'a achiedh nade mopogore opogore ma bende nitiere tij fwambo kae. Sharon, gima nyaka wang'e ma bende ang'e ni in kaka ng'at mosebede fwambo kae idhi admit ni fwambo kisedonje kopogore gi gima keti ni koro in kanyo in jatich, gino ni rembi. Entiere rembi miyo ipush yourself to an extent imidaro ni mondi kony japiny. Seche moko iwacho ni kopogore gi tich nyaka japiny ng'e adieri. Mano omiyo ineno ka kinde mathoth watemo timo stories moko mineno ni in nyaka igo a step mar nyiso japiny gima timore. To ng'ato to kinde moko ok nyal bedo ni ber kodi. Kopogore kata mana gi gima nyocha timore Homa Bay, nyoro koso nyocha. Kanyicha bende watimo limbe puodho e kanisa mar Jadolo Ezekiel. Nyicha neno kaka nyicha jotimore gi jofwambo. Ahinya to maya e kampeni mar Royal Media. Kagi wacho ni osebedo kwa bende walando gigo ma bende goyo kata mana kedo gi kanisa gi. Japiny nyaka ng'e ni ka ok en jafwambo de ok ging'eyo gino kata mana bende matimore Mombasa, nikech magi mosebedo kuom higni mathoth. To ji ok osebedo ka ng'eyo ni tang'o manitie Kilifi. Ji osebedo ka bende ka golo anyuola gi to kono gini wadhi Malindi Lamu. Ka ok en jafwambo de ok ing'e ni to lamo ne gidhi lamo kanye. Miye kinde mathoth koponi kata mana jafwambo biro iri manyo gimoro, nyaka bende ing'e ni mano en tije. To kopogore gi tije, en gi responsibility mar konyi kaka japiny. Mano miyo wacho ni wagedo e genge adek: to educate, to inform and to entertain. Koro mar nyisi, mar puonji, to gi bende mar lombo wangi mondo mi yud gik mathoth. To bende dongi sefwenyo jopiny oro mana gik malombo wangi. Gik malombo wang. Miyo sami kawo kinde mar puonje kata mana nyise gino matimore, to kinde mathoth giumo wangi wigi wil gi gik mabeyo ma jofwambo osetimo. To bende wacho ni kopogore bende king'e ni nyathi wayu moro bende nyalo bedo jafwambo. Okang' miketo godo nyathi wadu ma nyafwambo bende digombo mondo ket ni nyathini kata nyathi watni moro.
mano gima onego bed ni wapenjore achiel kachiel kaka bende joneno kaka jowinjo to bende sami kedo gi jafwambo ni to tieno ang'ine odi yaw TV kati yaw radio kati dwani mondo kiny obede ni iseyudo gazet mar The Standard, The Nation, The Star idwa somo ng'ano madhi ndiko nigo kodiochieng' manyoro to niserodho moro ma bende koro yudo thieth e osiptal. Erokamano ahinya. Walter Nyambaga, japiny kinde ka kinde kata mana kinde thuolo malach ma bende isebedo kata mana kitimo tij fwambo, japiny kinde ka kinde ohero mana weche maber masire to wach madhi soko wang'e kata mana obed ma adiera machal nade to japiny to ok dwa. Akeni ni isebedo kata mana kikedo nade nikech jofwambo mamoko isebedo kikelo weche ma adiera, isebedo kitimo nonro mari tineno ka nyako osechope wang' jowi nyakalondo gazet kata bede mbui to koro jopiny moko osechako luwi. Adiri makar kende manyaka wayie ni pile pile samonelo muoche sovria to ichame kuliet. Koro japiny bende nyaka koro ng'eni kopogore gi bedo jafwambo to wan owuon wambe wan dhano, wan kod familia magwa, wan kod jok moko ma bende seche moko ka wadok mier to injo ka ng'ato nyalo romo ni babo time nade odonjo. Tene wambe wan kod jok moko ma seche moko ng'iyowa mana kaka daktari kowuok e hospital kodok e ot to nyithinde ang' odhi oradne. Mana kaka jafwambo wadwa mantiere Kisumu nosewacho ni jafwambo bende nyalo both nikech ok wan Yeso kata mana wuod Nyasaye nogo e bau. To watemo matek mondo mi wanyis kido maket kod tim marwa. Nikech e sama idwa mondo ler ne japiny gino motimore mondo timre makare, timbe ni nyaka bed makare. To nyadi mang'eny mana kaka Judy osewacho ni e kinde ma wantiere e pap ma wadhi fwaro weche gi endi mondo mi ang' wachok ne japiny mondo wakel gi mesa kaendi mondo koro ketne nitiere midhiero moko matindo tindo ma seche moko jokwa. Kuom ranyisi nitiere chieng' moro ma an owuon inyalo wacho ni ikali e lak tho nikech e sama ji nie ng'anyo japiny kedo gi obila kedo gi japiny to in e diere ka tidwa ni mondo kik gimoro kali nikech nyadi mang'eny jafwambo niga gi miyung'o moro mar ni an mayudo weche manyien motuch malit gi esano an matuche mokwongo koro yudo ka koro ngimane seche moko ni andaki nyadi mang'eny kobol iro malungo wang' seche moko yudo komwomo modonjo nyaka ei gari mane untiere. Ibiro yudo ka seche moko ne intiere yamo iloso gi Sharon Ong'ao nikech intiere gwenge mag pipeline to koda Kamkunji to Sharon penji ni to kono ne tang'o matimore kanyo. Koro kata bed mana ni iseywayo muya ma iro malungo wang' cha japiny kata ng'ano marito mondo ikone wechegi en mano ok ochune. En gima dwa ni mondo ng'e ang'o matimore kama intiere. Koro ibiro ilone en chiwruok makende mondo mi ichop itim tiji makare mondo mi japiny bende ong'e gima timore. Mak mana kamidhiero juki ni Sharon cha tema chal ni nyo picha moro mako kani ng'ini to koro wan mano ok wadwa ng'iyo wan ng'ini nene mokoro wadwa ni mondo wagedie ma jo WhatsApp osena chako chwale osenya chako ke to kokamano ka midhiero moro maki ma koro ne biro chuno ni koro chak tim nonro moro tibiro kata mana tiji mane intiere godo e weto nikech okikel picha maber manyalo mi med dhi bede tong wang' jowi manyalo med dhi nyime kod ndiko ne oboke moro kata mana bedo kaka jafwambo e nyakalondo moro makoro nyiso ni tich mar fwambo ni kata mana chiedh nade mobiro go ok inyal mana timo mana weche ohelu donge ok in ng'at moro manyalo tho hela wach kata timo tim moro mabiro keto ngima ni andaki kata mana nyalo kelo mondo mi tiji obed e akere keke. Koro nyaka ibed ng'at motang' tewi mano nitiere gima nyaka wawachi kata bed mana nyang ne lwara e Lwanda ta yie lwari e Lwanda nitiere jok ma bende osekawo thuolo mag jofwambo ka kuom ranyisi idhi ng'inyo buk e mbalariany to ibiro do ka mondo mi kore do thuolo mondo mi in bende kore nyal ndiki mondo e kore chak cholo tije yono ma ntiere mano to seche moko nikech Sharon en jamiji nyiero man kod jok ma ng'iyo gimotimo kuom kwan mamalo en obiro miye mondo bed gi thuolo mokwongo kendo koro kaw kata mana tiji no endo to tije fwambo ka tije fwambo ni kod lai magi nitiere kit puonj moko ma nyaka kalie mondo mana kaka okil nyaka rwake bau
kendo bende mana kaka laktar nitiere kit puonj ma nyako kalie ma angeni puonj ma kamano nyalo bedo ma iye lach nikech nyisa ni nyego ni wadhi e koro gwenge angeni kit puonj kanyo nyaka igole odoke it ng'ato mana mapiyo piyo kapok adhi e county. Erokamano. Nyaka jafwambo bed gi gimiluongo ni chike mago mataye mamiyo okelo tije e yo moko nendo nyakonchiel e yono makare to kod bedo kod ng'eyo ni ang'o monyalo kono japiny, ang'o moko nyalo kono japiny. To gin ang'o kendo mabende e tiegruok mare kaendi nyako kalie nikech kapo ni in okil kamaloko to ok inyal ng'eyo gik moko mathoth mayudore e fwambo. Ka in johala ok inyal ng'eyo gik moko makalore matimore e fwambo. Koro ma emosekelo kata mana jofwambogo nigi kidinga moro ni ang'o momiyo jomiji nyiere matinde indike ute mag fwambo madongo dongo to wan to watholo mana kuoro. Erokamano ahinya Walter, erokamano ahinya. Ng'eni jofwambo bende tek gau nikech wuoyo te makoro loso. Walter, we wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori nyaka Ramgajwang' mana ka pile chenro mar mbaka oromo. Bende wajatudore gi jafwambo magwa mantiere kor gwenge mopogore opogore. Gin bende wawinje counties mopogore opogore mwantiere gode. Kor gwenge bende seneno reporters wa mopogore opogore. Kuom ranyisi Kisumo, Millicent Adhiambo janano pile pile ka kelonwa sigana mopogore opogore. County ma Homa Bay, Ali Abich wantiere godo. County ma Migori wantiere gi George Juma. County ma Mombasa wantiere kanyo gi George Aoko. Kik wiwa wil gi Kisii ma bende wantiere gi Crispin Otieno. Siaya bende wantiere gi jofwambo magwa mopogore opogore. Achiel kachiel wadhi e county ma Migori kama nyawadwa George Juma nitiere. Onyiso ni jofwambo e county ma Migori gin to gin nado duchi ma kawuono kendo dochieng' ma bende idhialo jofwambo. Gin bende gidhialo yo machal nade George? Erokamano wiji bakare na dieri ne en odiochieng' ma jofwambo en higni 30 nyaka ne United National Assembly ne yango odiochieng' ma kawuono kaka mano mar jofwambo ma bende ing'iyo ni to lwase ma jofwambo chalo nade. Jofwambo be gintie kod ratiro margi mar timo tijgi mowinjore. Wang'eyo ni article kata chik namba 35 omiyo ja Kenya moro amora kaachiel kod jafwambo ka nitiere iye kanyo mar thuolo mar bedo go thuolo mar yudo information kata wach modwaro e yono mayot kendo tere kako nyalo dwarore. Kabedo chieng' ma koro wantie kod jofwambo bende wachno osekale midhiero mopogore opogore e county ma Migori. Ka ok awacho mang'eny kata paro pachgi adwani mondo ami moko kuom gi thuolo mondo koro yano to nyaka sama wuene osebed ka neno ratirogo mag jofwambo iga ka iga wuok oko mondo wagol duondo ka otende kod ratiro magwa lwasi magitie chalo nade to nyaka sama wuene ang'o giri minyalo tim mondo koro lwasi magitie to ahinya county ma Migori kod Kenya mangima obed maber e kind oganda. Miya thuolo mondo koro achak kod achiel kodgi ma bende adwaro mondo koro atwakgo bigi bathe koni matin. Adwani chak na gi nyingi en odiochieng' ma jofwambo. Lwasi mar tij fwambo chalo nade? Ginyinga Timothy Mbaya. Environment mar journalist e Kenya sani chalo marach nikech sani this new regime waneno ka top government officers diro ne wach jofwambo ka temo threaten gi. Koro lwasi neno osebedo maber chien kacha lakini sani aneno ka odhi marach. Kaka un jofwambo sema wach ni lwasi ok ber. Nyiso nani igou, ibuogou koso lwasi ni chalo nade? Tang'o minyalo tim mondo lwasi obed makare? Sani aneno ka thoth jofwambo ibuogo gi wach moko be igoyo matin. Koro mondo freedom wa nikech wan mana messengers ka ng'ato nigi complaint moro amora gi jafwambo nitie guidelines monego lu mondo lodge complaint to goyo journalist kata threaten journalist ok ber. Erokamano wakawo pach ng'ama chielo. Adwani chori machiegni. Adwani ikoni setimo fwambo kuom higni maromo nade to lwasi chal nade? Okay, erokamano ahinya George, an iluonga ni Caleb King'wara. Donje field mar journalism ni endi higa mar 2000 journalism higa mar 2017 nyaka sani katiyo Migori County kaendi kaka japicha kambi mar lendo mar Standard. Adanyisi ni ok waseyude maber. An nyaka chak donje nyaka sani asekadhe challenges. To kanyalo wacho ni kata mana e seche ma koro nyo election mogikni an abedo threatened kendo winjo kane ok awinjo mamor ahinya kata obedo ni nitiere jogo ma wacho ni kedo ne ratich jofwambo gitemo
to wayudo ni nitiere gik moko ma ling motimore mo be ok wanyalo wacho sani motim mondo mi kata kes na mane oningro dhi mbele nok nyalo dhi mbele. Koro en ni anyalo wacho ni jofwambo ningro wene gi ratitgi, oningro wene gi thuolo mar kawo wach mondo mi gi nyis jopiny ma ok gibedo threatened. Jomoko igoyo, jomoko bedo threatened, kendo wach ni jofwambo moko osewito kata ngimgi e field mar tich ma ka gimanyo weche koni gi koni. Omiyo ok ober ahinya. Sirkal be kata sani winjo ka weche mag ng'anyo mar bang' lendo kaka Azimio dhi mbele gi kind sirkal matiyo, iyudo ka jofwambo ok yude matek. Nwaneno kata nyusa kama chiegni Nairobi ka iyudo ka jofwambo go nyaka e gari kendo ohinygi kabisa. Omiyo ok wawinje maber. Omiyo sirkal oningro kaw thuolo mondo giwene jofwambo thuolo makare mar timo tichgi mar fwambo. Kamano adwaro ng'ama chielo. Penjo maduong' en ni jofwambo yudo ka ywak ni ok omigi ratiro mar yudo wach kata information ma gidwaro. To chik namba 35 omi thuolo mar yudo wach midwarono, obed e county, obed e sirkal, kamoro amora midwaro. Be un gi thuolo ni kidwaro gimoro e piny owacho mar county ma Migori kata piny owacho mamalo, un gi thuolo ma yudo wach mudwaro mondo ukon japiny? Gima duong' e fwambo kod keyo ka ma japiny dwaro en ni wakelo weche manyien. Wach kabiro manyien dhi gi sa. Kuom sirikal mora mora iyudo ka mondo mi wayud thuolo mar yudo gini ikone ni dhi kuom ng'ani gikone sama japiny onego bed ni ng'eyo ni koro gima kama obiro kata yath obiro kata pi nitie odeko koro ok kony. Ariyo ne mano, ji mang'eny neno koro ka gima fwambo iwacho ni fourth estate. Ochalo koro bad sirikal moro kata bat moro man thenge mar jo maundu nang'o okedo ne ratich japiny en ok dogo poche kende mawinji to kodwa goyo tisime kata ikone ni mari ni e chik to gik mana kama andakwa jotendwa te kong'i nyaka kanise kowach ni jafwambo moro hiny kata jafwambo moro buogi time mapiyo nikech gik matimore Kenya kata piny mangima onge ng'ama deng'egi kata badarita kwe ma en sirikal owuon ka jafwambo pok omenyo. Generally en ni pok onywakwa kaka dwarore to wanywakore gi teko wate mwambemore wabet piny koro ng'ama dewa onge. Penjo mosebed ka bende iseyo jofwambo ni nitie samoro ma ok undik maber to samoro wach nu ka asoya kama chielo gini ben adieri koso gima miyo ma timore iluonga Dolphus Don atiyo gi K24 TV Migori County. Gima timore ni samoro ikaka jafwambo idhi ikaw side story itimo story maber to ka idaro mondo winj pach nyawadu pach ng'ama chielo tinyi do ka chako lwari kaka nyawadu moro kawacho ni mondo mi information ilori mang gik sabedhi ko chuni samoro mani timocha mani rocha emomo tim bang'i koro ka suwuok ng'ama chielo wacho ni dak ni biro ira to enyewe ni gocho ne mochako lori kodo ka jafwambo bedo gi chich matek kabisa e yudo information. Maybe kako dhi ka gimwa tieko adieri ni kanye usekale lwasi matek ere kaka utemo mukal mag ere kaka isurvive bwok nitiere ang'o ma miyo podu gik nyaka kama nitie podi ne tij fwambo? Gima miyo jafwambo bedo gima miyo wachopo kama wantie ni luwore nikech iyudo ka ma tiji manisomo kendo ma tich mitiyo ionge option moro koro kata tek kata yot to chuni nyaka itie en gimiero ok inyal weye nikech koro wach tek ma tiji midago ma tiji mabe samoro pidhi koro kata tek kata yot nyaka itie kata kadhe matek mani gima wasebedo kwa survive. Kama natiko gi ng'amo gik in Gabriel mondo lernwa en ni useler midhiero mukale ang'o minyalo tim mondo midhiero gi watieki kod lwasi obed makare ne jafwambo? Erokamano gi nyinga an Polycarp Ochieng. An anyalo wacho ni mokwongo weg ute fwambo emonego bede e line mambele mar konjo fwambo nikech gine jomondikowa gine mwatiyo negi news gi wa collect gi to gine magi air gi koro watiyo negi koro mokwongo nyaka gi protect wa ging'e ni wan the employees mondo gikonywa. Mar ariyo fwambo king'iyo fwambo en kaka yor nweng'o ne jomoko koro tiji mar nweng'ono onego warite maber to alwora mar tich bende onego bed maber momiyo koro kata ka moko kuoma bedo threatened to weg ute fwambo onego bi wach ni mago jotijewa ka nitiere shida moro mowuok to wuoguru mondo udiscuss kodwa to gin gibed spared. Mana kanyalo wacho wacho ute fwambo an gadier ni waseno kigolo lipode mopogore kata mida council golo ka jofwambo buogi in kaka jafwambo be isetimo tiji gadieri miwacho ni kata time gadieri koso nitie seche moko bende jofwambo timo gik mok ni kare?
Mano bende nitie mokwongo jofwambo ok wan te wan jofwambo. Nitiere jofwambo modonje fwambo nikech jomoko timo fwambo. Tido ni jafwambo mobedo train modhi e full course motimo 4 years. Gini do ni tijegi to riere, lakini moko mokuoma moko timo fwambo. Matinde jo MCK miyo ni iluongo gi nang'o? Accreditation moko imiyo ng'ato yudo notimo course 4 months, imiyo accreditation ni nyalo act kaka journalist. Jo ikoso dhi okethonwa pap. Wamido koro paw jofwambo bedo gi nying marach. MCK wach mar miyo ji accreditation ng'ata ni ene media house owuoyo e radio kore miya to bed otiti ji lendo mano nego kamano mane nya winjo moko kuom pa jofwambo bende koro igolo kwayo mar gin oganda mopogore opogore gi thuolo mondo koro gititi Nyakorom Gajwang' mano George Juma ogoni mos ahinya kaluwore gi ng'ikruok mar duol kanyo ma bende obedo. Jafwambo marwa George Juma mano jafwambo marwa e kaunti ma Migori noloso kanyo gi jofwambo wetege mantiere e kaunti ma Migori ahinya kaluwore kod achiedhnade mopogore opogore ma bende gisebedo ka gikadhe ahinya ma bende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende idhialo jofwambo. Kopogore gi kaunti mano ma Migori, aring mapiyo piyo nyaka e kaunti mano ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Alia Beach. Alia Beach okinyi ma kawuono bende nitiere gi jofwambo ma bende odwaro twak godo. Ali kiwinja musni misawa inyalo mana kawe gi kanyo. Erokamano ahinya Sharon ka intiere studio mara bure Nairobi abira chiel kachiel ka wuok e log tich kata office mar jofwambo ma Homa Bay County kaendi kama wayudo thuolo mar loso kod moko kuom jofwamb weche matiyo e ute mag fwambo mopogore opogore to go tach e Homa Bay County kaendi mondo wakaw pasgi kaluwore kod odiochieng' ma kawuono wadhialo obedo thuolo mar jofwambo e piny mangima. Sharon kapok amiyo thuolo jowetewa man kaendi mondo walos kodgi kaluwore kod midhierogo eko ma gisebedo ka gikale e weche mag fwambo gi keyo Homa Bay County kaendi, tanyalo wacho mana ni kaka ne jawadwa Juma wacho Migori en ni tij fwambo gi keyo en kaka tije mamoko kendo isome kos igni 4 kendo nitie kata jofwambo mathoth ma bendo advance somo margi ma onego beni jopiny okaw jofwambo kaka jogo eko ma ok odhi skul kaka waseneno ka moko kuom jopiny kaw jofwambo chalo kamano kendo Homa Bay County kaendi nyalo paro dwe achiel gi nus mokalo nyocha ineno ka jofwambo ochiko duto matiyo e ute fwambo kod keyo ma opogore to tiyo kaunti ma Homa Bay County ne obuogi kendo moko ne ogo kod moko kuom rowere kaunti ma Homa Bay County. Mano en achiel kuom ranyisi mwaseneno e Homa Bay County ka thothne jogo eko ma wuotho kamanyo weche ma onego bed jopiny winjo kogike mag habari ok osebedo ka neno mayot ahinya kaluwore kod pek ma warado godo kuondewa mag tich kata doko ni wan kod thuolo ma katiba ma pacho kaendi manokal higa mar 2010 miyowa thuolo mar neno ni wanyiso jopiny to gin ang'o gini matimore e kor gwenge ma wantiere. Achiel kachiel an ka kod jakom riwruok jofwamb weche e kaunti ma Homa Bay County ma bende osebulo ng'or mokalo e Homa Bay County kaluwore kod tij fwambo gi keyo ma obrogo kod mbaka ong'iso ni to kaka jofwambo ma Homa Bay County bende nitiere thuolo makare mar neno ni watiyo tijwa e yo mowinjore to gin midhiero mage ma osebedo ka mako jofwambo Homa Bay County to kaka inyalo kony e tikogi mondo jofwambo bed kod thuolo mar timo tijegi mana kaka katiba ma pacho kaendi ochiwo negi. Machiegni jakom ibiro chako gi nyingi tinyiswa ni in achiel kuom jofwamb weche Homa Bay County ma osebudho mokalo e tij fwambo kod keyo. Bende neno ka jofwambo ahinya to matiyo e media houses mopogore e Homa Bay County kaendi nigi thuolo mar timo tijegi ma ok odonjruok kodgi machiegni. Erokamano Ali, an nyinga James Omoro, atiyo gi od fwambo mar Standard. Koro kaluwore gi penjo mipenja no en ni jofwambo ma Homa Bay tiyo lakini thuolo gin anyalo wacho ni thuolo gin godo to kata kamano nitie seche moko ma gikadhe ohinga moko ma kaka gimoro madhi muda mar dwe achiel mokalo dwe achiel gi nus mokalo kamaeri ma jowete ochiko mane odhi timo coverage ne jodongo mag Luo Council of Elders nobedo attacked gi yudhe moko kaeri. Koro weche machalo kamago ok gin gik maber nikech ka ng'ato bukore dhi to monjo jofwambo kama gitiyo tijegi mago joma wanyalo wacho ni rocho ratiro mar jofwambo kendo giketho luase maber ma jofwambo nyalo tiye.
kapok awe kendo nano ka kuonde ofise mag sirikal kata kuonde mamoko monego bende jofwambo golo weche ka miyo jopiny bende gimiyo jofwambo mamwa be kandi thuolo makare mar yudo weche mag dwaro sama owinjore mar ketogi ne jopiny mondo winjgi e kaunti mamwa be kai kuonde mamoko. Erokamano. Gimiwacho no miluongo gi dho ngere ni access to information otimore Homa Bay ka pok wayudo kuonde ni problems madongo ahinya kaluwore gi weche mag access to information nikech offices mang'eny mag sirikal ma jofwambo osebedo ka dhiye aneno ka giyudo information kaka gidwaro mak mana ni nitie achiel ariyo adek moko ma iyudo ka jotelo ok nigi thuolo gi jofwamb weche. Omiyo kanyo anyalo kwayo jotendwa ni jofwamb weche gin joma nie tijgi matiyo tijgi e lo jopiny. Kwa mfano Homa Bay County kaeri Homa Bay County ka nigi ji mang'eny kabisa to ng'ato ka ng'ato ok nyal dhi ofis ni dhi dwaro information. Omiyo jogi tegemea jofwambo mondo dhi omany information gi omigi. Koro ne jotelo magwa morito offices mopogore opogore en kwayo mara ni sama jafwambo biro iri no dwaro information miye thuolo madwarore mondo miye information modwaro no ero mondo tere jopiny. Akiyo ni ne jakom ma jofwambo ka kendo in gi members ma oingo 20 gi wiyo kang'e ni bende no ka members magi tiyo kaluwore kod chike ma pacho kende manyalo thiro wach mar monj kata timo gik moko ma samoro chik ok oyiene jafwambo mondo time sama in tijene mapile kaka jafwambo gi keyo. Erokamano. Joge ma mwatiyo godo Homa Bay County kaeri gin joma tiyo tijgi professionally yani kaluwore gi duond chike kaluwore gi chike marito tij mar fwambo gi keyo. Omiyo nyaka sama wuoyo kodi ni aseng'iyo court cases mantiere kaeri pok awinjo ka nitie jafwambo moro amora ma Homa Bay masani nigi case court. Omiyo kaluwore gi mano ero anyalo wacho ni jofwambo ma Homa Bay tiyo tijgi e yo ma professional kendo giluwore gi course of conduct madwarore mondo mi giluwo. Erokamano ahinya jakom. Bende an ka kod achiel kuom jofwamb weche biro chayo gi nyingi ting'iswa ni tiyo Media House mane kaunti ma Homa Bay kandi to wach mane ma in go kalore kod odiochieng' ma kawuono mwang'iyo ratiro mag jofwamb weche piny mangima ka wan kaka jofwambo ma Homa Bay kandi bende wan e kind jofwambo mamoko e Kenya ka achiel kod pinje maoko ma waingo odiochieng' ma kawuono. Erokamano nyawadwa Ali Abich, nyinga iluongo ni Joseph Onyango, an atiyo gi Radio Nam Lolwe. Mana kaka jakoma osewacho ni tich mar fwambo wanyalo wacho ni ok otich mayot to bende ok otich matek nikech namba achiel tijwa ratichwa kaachiel koda ka thuolo ma wantiere godo en gino moyangi koda ka katiba ma pacho kaendi kendo gima duong' mapane pod wanyalo paro ne jopiny kata mana kaachiel koda ka jogo ma bende wuok e migepe mopogore opogore mago mag sirikal kaachiel koda ka mago ma ok mag sirikal en ni tijwa ni ok oyot to bende ok otek mana kaka wacho motelo mbele kanyo en mana ni koro nyaka wang'e ni tij jafwambo maduong' en ang'o. Tij jafwambo maduong' mokwongo en nyiso japiny gigo ma timore alwora ma gintiere nikech moko nitie matimre maricho to moko nitie matimre mabeyo to duto nyaka japiny winj ni to gin ang'o matimore. Koro kwayo marwa maduong' en ni wadwa kwayo jopiny ni giungwa mana lwedo mana kaka ne isewacho kindego mokadho ni tijwa mar fwambo ni en tich mosom kendo bende entiere koda lony mararieya tim bende kwatime to watime kaluwore koda ka chike ma bende omiwa mana kaka nitie gima iluongo ni code of conduct magayo tich mar journalist gin 11 koro kar 11 go seche mwatimogi watimo tije matiende mag gik mwakawo to waketo mbele ni seche mwatimo tijwa ne to watime kaluwore koda ka code of ethics ma bende Media Council of Kenya ogolo magayo tich mar jafwambo pacho kaendi. Katiba bende nyaka waluw nikech namba 1 bende katiba ne chik morito ji duto e Kenya en mana ni samoro bende tijwa matimo ni ok omor ji te to bende jomoko ok ginene matiende ni yudo sama itimo tijini jomoko biro goni koko koni ni ok itime maber jomoko bende biro bedo ni samoro omoro jopiny but gima duong' en ni tok timo matwa gima wang'eyo ni wanyiso jopiny adieri gima timore. Hali Abich. Waseneno ka nitiere ng'ur ma samoro jofwambo bedo go nitie ka Media Council of Kenya samoro chiwo kad kata puodho jogo eko ma samoro oko okalo e tiegruok mar fwambo gi keyo kendo donje pap kaendi kaka jofwambo eko mani thuolo ma onge Media Houses ma gitiye to ginyalo bedo gi thuolo mar oro habari ne Media House moro amora kata doko ni gitie Media Houses gi eki to kibedo kod lony kata tiegruok makare mar fwambo gi keyo ma be neno ka samoro duoko chien ndadho mar fwambo gi keyo nyato jogo eko manie pap ma samoro wuotho kamanyo weche gi lony mararieya mar fwambo kod keyo.
Yes, mana kaka wacho ni tijwa ni en kaka tije mamoko, onyalo bedo kaka tich mar daktari, onyalo bedo kaka tich mar japuonj. Matieni kaka kata tijego eko mag daktari kata mana kidhi osiptal. Ibo yudo ka ng'ato ok nyal wuok oko to en wuok to dhi chako chuoyo jatuo sindan e osiptal ka onge lony kendo gi license ma opuodhi ni mani tich manyaka mondo tim. To kibire karwa ka inyalo yudo ka samoro nyalo wacho ni pogruok nyalo bedo matin. To kwayo marwa maduong' en wadwa kwayo migawo no kata mana duol no ma ochung' ne rango ratiro ma kata mana tije mag jofwambo ma ong'ere kaka Media Council of Kenya. En ni seche ma gichiwo cards miluongo ni accreditation cards. Ging'iye ni to ng'ama wachiwo ne card ni en ng'ama chalo nade, en ng'ama obedo trained, en ng'ama udhi school to bendo meet all the requirement midwaro mar mondo ibed jafwambo e pacho kaendi. Mok en na chiwo card nikech samoro nitie inyalo yudo ka nitie samoro ng'ato en gi card ni to kan adier kigine to kumo yude lony mar arieya kata mana mar tiyo tich mar fwambo ni onge. Koro maga achiel kuom challenges ma wan go, to kwayo marwa maduong' en Media Council of Kenya ni to ging'ien to seche ma ichiwo cards gi kata accreditation card en ng'ano ma ochiwne card to od fwambo ma motiye bende opuodhe to bende ong'e to bende kata kapok ondike od fwambo ni to bende entie gi lony mar arieya mar mondo mi tijwa mwatimo mar fwambo ni pacho kaendi kata mana e kor gwenge mwawuok e kar kani obed gino mantiere koda ndhadhu manyalo kelo lokruok ne japiny kaka yorego mag puonj, nikech wang'e tijwa mar fwambo maduong' en chiwo ne japiny wach, golo dok e it japiny ma en puonjo japiny mar mondo ong'e ni to ang'o matimre e alwora ma entiere. Penjo mara mogik kapok awe dhi en ni odiochieng' ma kawuono kaka jofwambo ma be kaendi wariwa kod jowetewa mamoko dhialo odiochiengwa mar bedo kod thuolo mar fwambo kod keyo. Ok ang'e ni ote mane minyalo bedo go ne joweteu ma Homa Bay ka achiel kod jofwambo kod keyo masani koro neni achiel kachiel Ramogi TV kaluwore kod odiochieng' ma kawuono niendi. Okay, ne jofwambo wetewa duto kata kopogre gi ma Homa Bay kende ni ka wadhi e tich en mana gima duong' mondo watimure ni wati kaluwore koda ka chik, walu koda ka chik go eko momiwa mana kana koni e code of conduct wan kod gi duto 11. Wang'e ni to kar gi 11 gi ere kaka wanyalo luwo gi mar mondo kik wabed ka watuomre kata mana gi jok mamoko kata mana migepe mamoko ma samoro ng'ato biro paro ni tich mwatimo ni en tich mare mageto ng'ato kata mageto mar mondo hiny ng'ato. Gima duong' en namba 2 en ni wan duto kaka jofwambo kata matiyo counties mopogore opogore ahinya mekwa makaluo kar kae gi en ni mokwongo wabed riwruok magwa ma wantiere gi ema nyaka waket gi mondo gibed motegno, nikech ikoga pile ni riwruok e teko. Koro riwruok e teko ni akwa jofwambo duto ma ntiere ni wariwre uru mondo wabed motegno. Then jafwambo ok en ng'atno ma onego bed ni wuotho kende kaluwore koda ka weche mag arita. Matiende ni kiwuotho gi nyawadu kamoro ma midhiye, ne ni ok iwuotho kendi, iwuotho kod jowadu kamoro ma midhiye kaka yorno mar neno ni arita mari obedo yorno makare. Erokamano ahinya Sharon, mano ne wan e mbaka kaachiel kod moko kuom jofwamb weche ma tiyo e ute fwambo kod keyo mopogore pacho kaendi to go tach e kaunti ma Homa Bay kaendi ka winjo paro ma gin go kalore kod odiochieng' ma kawuono. To Sharon, gima nyalo wacho ne jogo ma sani koro neno chenro ni achiel kachiel Ramogi TV en ni tij fwambo gi keyo ok en tij maundu, kendo ok onego bed ni jogo eko ma sani koro jopiny kawowa kaka jogo eko ma jowasiki, nikech parane kama intie no ka onge ute mag fwambo gi keyo binyalo ng'eyo gima timore e alwora ma intiere. Omiyo en tich mana kaka tije mamoko, kendo jopiny onego kawo jofwambo kaka jogo eko makonyo e golo chiwo negi weche matimore e alwora ma gintiere, monego bed ni itiye kaka ing'iye kaka jogo eko matimo tijgi ma bende omegi kod chike ma pacho kaendi ma mondo gidhi nyime kod tiyo e gwenge mopogore e tung Kenya mangima. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinjo yo makare kendo puoch gi pak ne jofwambo duto ahinya mantiere kaunti ma Homa Bay kuom tich makare ma bende gisebedo ka gitimo. Nyaka Rom Gajwang' isewinjo kanyo jofwambo mopogore opogore kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori bende iwinjo. Pod antiere gi jofwambo moko ma bende antiere godo ka, mago jafwambo magwa mantiere studio. Kaunti ma Kisumo bende antiere gi jafwambo mano mar Radio Africa Group. Kwa kamano we wako yo matine kwa duogo to waduogo tieko chenro makama. Kik idhi mabor. Wan nyaka waket tapki e otego mare en owuon. Eka mondo arus no okethre, nyaka ngima mar tapki. Ana setimo gimoro amora to kendo afundo ni giki baketo to kod lamo. Koro in kawa bag ni mos kasto bang'e iwuog idhi Mumbai. Kaponi bihanni en bihan mar miriambo, ok apar ka tapki biro tieko tweyo mare e lwete. To in
bende ok injaoda, to bende ok anjaodi. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Nyakorom gajong machiegni kende okang' mogik ma en chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono watuaka ahinya nyaka luwore kod tij fwambo kinyi makawuono chien tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2023 piny ngima jadhialo jofwambo kata mna tije mabende jofwambo timo higa ka higa gisani nyakorom gajwang nikech sa bende aneno kosedhi mapi wacho ne mbaka be kamit sa bende riore kokamano gi kinde ni Judith kachako mana kodi in kaka jafwambo nitiere jofwambo mabende ketho ne jofwambo wetege kende gin benda luongo ne jafwambo kosa luonge ne quacks jok mawudore ne jofwambo maketho ne jofwambo wetegi bende tije pachi kaluwore gi jok makamano alafu bende Judy bende nyiswa bende kaluwore ni kaka in ang'eni Judy bende samoro in e Kenya kata mana in gi nyithindo kata nang'o how do you balance work and family ere kaka ipogo sa tich gi sa mar familia kaluwore ni tij fwambo ni ben demanding donge giwachin mogik watieko kwatieko Sharon en ni Nairobi ka gi thoth wano gini members of the 6th estate one and the 4th ere kaka inyalo pogo ng'ano ma en jafwambo matiyo ne ng'ato kumoro of course nyalo bedo ni nitie jofwambo mang'eny ma osesomo to nitiere oko to gimanyo yore mathoth mag yudo omenda tij fwambo ok en mara ni bede TV bede radio ibede gazete kinyalo yudo ni yudo omenda sani ji tiyo gi yore mathoth mag channel weche mag dwaro fwambo oriwo gik mang'eny oriwo weche mag news oriwo weche mag puonj to oriwo weche mag entertainment bende e social media ka ji osebiro gi yore mopogore opogore wanyalo follow Lynn Ngugi most of her shows otimo ga e social media to bende en gi a very huge followers kanyo bede ni jafwambo mantiere oko poko ndiki nyalo tiyo gi yore mang'eny mag media kae e yudo chope nyalo so blogs indiko nikech news to nitiere oko nyalo doa ketimo thoth ne kidhie pap nitiere jok moko maluongore ni members Nairobi ka waluonge ni members of the 6th estate en ni gibiro gikoni ni anja fwambo atiyo ne station makama chieng' moro adhi e filter yudo moro kumoro to kona news otiyo ne Citizen Digital to wan Royal Media ka wang'ere kodi penye nitiere Citizen Digital tingeni kanyo osedhi oketho nyingu nikech en ng'at ma wacho ni miya pesa eka dhi atim ni story ni ini kaka ng'at mantiere oko seche moko nyalo bedo ni ok inyal miyo wa information ok inyal miyo wa gino mwadaro mondo miwa kel ne japiny nikech iparo ni seche moko ok miyo wa to abro kono ni miwa pesa kata gik machal kama mago seche moko gin jofwambo gin jok mabiro gi nying nikech tinde bende ineno ka media council obiro gi card manyien ma bende inyalo scan kisefwenyo ni gionge gi card manyien minyalo scan mondo ing'eni en ng'a pogo card ariyo go sani inyalo pogo mar jafwambo ma jafwambo inyalo pogo nikech piny kanyo oket gima chalo machitiere ID sha minyalo scan ting'eyo ka bende en jafwambo ma bende opuodh kod duol ma puodho jofwambo ma pacho kae miyo mana en achiel kuom challenge bende wakadhe ang'eni ang' ne nyawadwa bende wache koponi otieko balancing family and work kiseyudo tich nyaka ing'eni koro sama in e tich intiere tich sama intiere ot bende intiere ot nitiere gik mang'eny ma bende fwambo kaka sani koro nawuok ot kabiro tich kae sa achiel okinyi dok ni ot ok ing'eyo nikech gimoro nyalo muoch kumoro ang' otieno iwacho ni okoni ni Judy ringe dhi kama chieng' miduogo ikia sani kaka koro wach ma Shaka Hola nitie jofwambo mancho ringo dhi kono nyaka ne Shaka Hola chakre pok giduogo pacho miyo tij fwambo nyaka koro iwuog oko mar wacho ni an kadonje fwambo ka to you are out to
to carry everything ma come with that. Nikech bende wacho ni field ka field nitiere challenges. Yes, anyalo wacho ni balancing ot gi tich nyalo bedo matek, lakini kisedonjo ka nyaka koro ing'eni to mondo kiki iny kuonde te. Tich kiki kethi, ot bende kiki kethi. Tinde wacho ni nyithindo mang'eny donje gik maricho nikech koro jonyuol focus so much on work. Nyaka koro ing'e kaka focus on your family, to focus on tich bende. Erokamano ahinya Walter, mana ka winjo mana pachi bende mogik bende samoro ne jal maneni sani manyalo wacho ni Walter na ten mentana ahero kako tiyo to bende dinyise nang'o in bende menta nien ng'a in bende niseyangorika ni nitiere gimino pacho moro magoni pas ere kaka balance wechegi mana mapiyo piyo. Okay, kare Sharon ni osego ya pinye pam joka. Kapo kabedo jafwambo to nachiko ga itane the late Agao Patrobas. Mose nindo Patrobas ne omiya gombo mar bedo jafwambo ahinya to marango weche mag oboke nikech nokona gani olidho nalidha mondo abed gi siso ni kora dhi adwar mara mondo adol godo chonga ya gaja mondo ang'ini to koro matut to chalo nade. Koro Mose nindo Patrobas no bedo kaka ng'atno manang'iyo rang'iny mamalo. Tewi mano nitiere ng'at miluongo ni Michael Njenga. Gi kit kaka nolendo gi duol manolendo godo ne chora mondo mi an bende abed kod rang'iny maketo kod mano. Bedo kod familia to kendo ibire tich en gik mokariyo. Tadieri ber we mondo wakon jopiny adieri ni kane jatend piny Mwai Kibaki no oleng'o lewe to noyudo ka ng'ama nong'eyo gima chalo kama ne onge. Yudo ka koro ochwali ni koro nonyimwechi dhi gwenge mag Nyeri kocha chondi chopo dhaya. Idwa dak kuro kum thuolo malach. Familia mari kone ni TV kata kogoni sim e ka ging'eni kare pod igedo yweyo. To kopogore gi mano, nyade mang'eny bido ka jofwambo thoth mar sechegi kuom seche 12 odiochieng'. Ibedo ka imiyo family mari seche matin to moko winjo bende timore. Koro yudo mana kaka ithuthni kendo dhach nikech en tich ma oseyiero to nyaka ibed kod chiwruok e tijni endi. Sharon, yie mondo achor puoch gi pak mara ne jofwambo ma joluo nikech gin gi winjruok moro ma gibedo kod riwruok margi moro ma ka midhiero olwar kuom ng'ato ni achiedh nade ojuke tibedo ka gibiro gimako badgi kanyakla kendo iyudo kata ka nitiere solro moro matis to bugo jalno ma midhiero olwar kuome. Omiyo kanyo kaka jofwambo monagi nyaka wadog chien kendo wapuo okang' wasegoyo. Omiyo hera maket kod mani owinjo bendo beda gete ne ng'ata ng'ata o kata mana jofwambo kende. Nitiere ga osiepna moro miluongo ni Ogai. Ogai ni en Luka Wich. Ohero ga wacho ni kiawa. Tiende ni kisebedo ng'ama gele e paw fwambo kaendi to idong' gi weche ariyo piny biro puonji. Jofwambo maineno ma machieglo kaendo nyadi mang'eny ok opuodhgi kod MCK. Nyadi mang'eny gi jadwaro omenda. To chik namba motegno en ni onge sasa ma jafwambo imiyo pesa mondo kaw e kaland gimoro. Nyambaga bobo dwagolo waka koro menta nien ng'ato joma ng'i kaka menta dinyisi gi nang'o kinyi makawuono mana kwa tieko mapiyo. Naselieko menta mara na luongo ni Agao Patrobas mane oseling'o lewe kata mane magoro selal godo. To masani endi tang'iyo machiegni ahinya Jeff Koinange. En arange gi wenge ariyo mokambal kata matin to kata mang'iya kaka menta mare man kod geno ni chieng' moro nobed kaka Walter Nyambaga. To adwa ni mondo akone ni en mana lwenje kedo okumba iwayo lige pidendi tibano bad sati tiwacho ni wadhiyo nikech nyadi mang'eny onge nyasaye moro amora mana manie polo malo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Murisalal kintiere kaunti ma Kisumu nikech sa oseng'adowa mana ma kwatieko wach ni mogik ne nyakwarom ge jwang'a jofwambo debe dang'o ahinya nyaka luwore kod tij fwambo mwatimo. Sharon, mokwongo adwa kawo thuolo ni makende mondo akwed mager kuom attack ma osebedo kitimo ne jofwambo kendo adwa ni mondo ang'is jo piny nyaka sirkal ni nyaka gimi jofwambo thuolo mar timo tijgi e yo makare. Nyoro jakom mara
nyo obedo attacked but Kibuye Market samotimo odhi mbele gi tije to en yo manyaka wakwer nikech jofwambo mang'eny ma Kisumu ka moko kuomgi osego, moko kuomgi gigi osekethore. Koro adwa kawo thuoloni mondo akwed e okang' mamalo attack mosebedo katimorego. To mogik, daher mar kwayo jopiny ni gimed tiyo gi jofwambo mana kamano Morris lakini bende winja mana mapiyo piyo mana kwa tieko pachi mogik ahinya nyaka luwore kod odiochieng' ma kawuono mabende piny ngima dhialo tij fwambo. Sharon awinji. Morris inyalo mana dhi nyime sang' ng'adowa. Awacho Sharon awacho awinji makare. Akaw thuolo ni mondo apuo jofwambo kaluwore gi tije maler ma gitimo, kendo daher mar kwayogi ni mondo gilu sheria, gilu chik, gitim tijegi kaluwore gi chik mantiere e Kenya ka. To bang' mano be sirkal nyaka miwa thuolo marwa mar timo tijwa, jopiny be nyaka miwa mar timo tijwa thuolono. To wan kaka jofwambo wabiro medo timo tijwa kaka dwarore e yo makare mondo wane ni ratiro mag jopiny, wane ni development ma josiasa jomoyier nochiko jopiny odhi e yo makare. Duoko erokamano. Mana inya Morris Salal wambino wagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro achiel kachiel e studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu. Puoch gi pak gi tije mabende utimo gi jofwambo weteu mabende nitiere e kaunti ma Kisumu. Sama mayo mana wang'wa tang'eni mathoth wanyalo bedo goda ahinya kaluwore kod twak, ahinya kaluwore kod tij fwambo. Atieki kapok atieko chenro makama bende wantiere gi jata chenro marwa maduong' mano Sina J Bonyo bende nitiere gi wach mabende dwaro wacho ahinya kaluwore kod tij fwambo mabende odiochieng' ma kawuono bende wadhialo odiochieng' fwambo. Onjane na Sina J Bonyo wach mintiere godo. E tijwa mar fwambo ni sama iwene jofwambo thuolo mimiyogi nafas magidonjo kuomi magibiro tibiro yudo ka giherie moloyo. To ka iketo ni in idwa mna tiyo kodgi sama idwaro geno to bende idwa ka lwetgi ng'wony ma samoro amora ma in gi gima idwa timo to bende chunygi ok oyie mar timo ang'owa mar biro mondo gipenjie kata penjo mondo gitim. So en kaka kweth mar jalup jatend piny ne tiyo gi jofwambo ni bucho bedo godo mang'eny to ka jofwambo dhi karen tiyudo ka samoro lornegi oko seche 2, seche 3, seche 4 to kweth mar Azimio nowuok oyanga ma jofwambo ne nyalo yudo ka en gimoro ni interview to giyudo mayom, ka en ni press conference gin godo to jofwambo iluongo chon to dhi. To mar jalup jatend piny gima ne timore ndalogo en ni ne chalo ka gima ne gin gi kuku gimoro mane miyogi weche ni we watime uru kaka wadware to gima ang' dwaro ne jofwambo en mna gima wan ema wadwa ni jopiny ang'owa uwinji. So mane kelo chandruok kata chochni e ndalogo. To chal ni jalup jatend piny Kenya pod omako mano. Kweth mang'eny mag jofwambo moriwo Kenya Editors Guild, Kenya Union of Journalists, Media Owners Association osetemo matek mondo pimne gigi to chalo ka gima pok owinjo maber. To wan mana gi geno ni kaka ndalo medo sudo obro neno kende. Nyakoro mgajwang' mono jatendwa J Bonyo mabende kinde ka kinde janene chenro mar kaka wanene chenro mabende biro ni chieng' wuok tich chakre saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi. Kok kamano gi kanyo bende makelo e giko mar twak makamano ne jofwambo mantiere oko kacho kiny makawuono en kinde maber mabende wadhialo wang'ini tij fwambo wan wajadhialo ga mana sectors mopogore odiochieng' makawuono kendo odiochiengwa nyakoro mgajwang' nyaka imiye kata mana jafwambo bende luor nikech nitiere kinde mathoth ma jafwambo dwaro kata mana timo tije to
kata mana kaka japiny bende iketo ohinga. Koro odiochieng' ma kawuono ikawo thuolo makende mano mar dhialo jofwambo mopogore opogore. Walter Nyambaga, wagonu erokamano. Ang'enye bang' ma in gi Judith Omondi ubiro bedo kuringo kudhi e pap mano mar kelo ni nyaka Ramogi Ajwang' weche manyien ma bende gibiro bedo ka gineno chakre sa 7 mano weche magwa manyien mag migago sa 1 nyaka sa 3 mar okinyi. Erouru kamano.